koke ODM madhi weche mag Azimio. Moko kuom jodito mar riwruok mag Azimio okwede weche mosebed ka wachore ne gichwalo nyime romo margi ma kawuono kalure gi ywaruok e kindgi. Jakom duond bura mar ODM John Mbadi, jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro mar Jubilee Kioni wacho ni paro mar chwalo nyime romo ma kawuono ne obiro kalure gi chenro mag duond buche mane riwruok mar Azimio. Kaka jafwambo marwa Kristo Owino leronwa, Mbadi bende okwedo weche moko ni romo ma kawuono ne chano goyo mbaka wi paro mar thicho oko jal kweth manok e od bura mano Junet Mohamed. Duond bura mar ODM Jubilee kaachiel kod DAP-K okwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni riwruok mar Azimio ne ochwalo nyime romo margi ma kawuono kaluwore gi ywaruok manie kindgi. E twak mare kod Ramogi TV, jakom ODM John Mbadi ochayo weche makamago ka oyango ni Azimio pod otegno, wach ma oser lwedo kod ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa. There are rumors and they should be taken as such. It's a narrative being created by our Azimio detractors of an imaginary split and all sorts of stories going on. But the meeting was convened by Oparanya, and I think the convener gave the date, gave the reasons for the meeting, and the convener also gave the notice of cancellation and he gave the reasons. To gima benya kuange ni Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Uhuru Kenyatta bende jatelo Azimio. But Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Ene mo ningo chwa e kom. Kodich ere kaka dang bura no dhi mbele. Kata wan kaka ODM Central Management Committee mar party mabedo chaired gi party leader. Ka party leader dich ichore mbele. NEC emane abede chairman. Ema achweko kata National Governing Council organs mamoko kata party leader onge wanyalo dhi mbele gi bura, but Central Committee ma ene mochweko ka onge to nyaka seche moko ang'e ni to dongo dwa chore dieng' achiel. Tano kane gima lich ahinya nikech mae dichieng' mokwongo mochorgo bura mar council. Bura gi choro pile kata wan ODM wachoro bura wachano wachoro. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Kioni bende othir gi weche makamago ka olero ni romo makawuono ochwal nyime kaluwore kod chenro mag duond buche mag Azimio madhi nyime e gwenge mopogore opogore. I'm only aware of the fact that the activities of the coalition parties was such that it could not have allowed the parties to come together. And without doubt, when you have, for example, like ODM out there, you have Jubilee out in another corner, then you have Wiper out in another corner. Even the other coalition partners would want those parties to be part of the meetings and the discussions that are going to be there. Mabiro katodoko ni Kioni wacho ni duond bura mar Jubilee ne okochwalo kwayo mondo chung romo makawuono kaluwore kod chenro maggi. Weche moko bende ne ofuong'ore romo makamano ne ochwal nyime bang' ogai mar na Kenya Martha Karua tamore paro mar bago romo makamano e kar jot mar jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, wach ma onyon e lowo kod jotelo mag Azimio. Tuoro miwacho ni nitie ywaruok ni Martha Karua ok dwar Stephen Kalonzo Musyoka Center. Mano kane reason wan gi kuonde mang'eny mwanyalo rome. Wan gi Ramogi Odinga Foundation mabende bura nyalo timore. Wan gi Capitol Hill bura nyalo timore. Parties wagi nigi offices. ODM nigi headquarters marwa chungo house ma marwa mwang'iewo gi pesa wa kaka ODM. So kaparo ni mano en wach mane nyalo kelo pogruok e yo machalo kama. That's not true. As Azimio, we meet in different places at different times. Venue is not really an issue. Venue is not really an issue. Yes. Mabiro kaluwore kod weche ma Kalonzo osebedo kawacho e wi riwruok mar josiasa mawuok e gwenge mag Masawa mong'ere kaka Kamwene, gino ma osekelo dwokruok mar wach e kinde kod Martha Karua. Mbadi bende onyiero weche mafuong'ore ni romo makawuono ne chano thicho oko jale kweth jod bura manok Junet Mohamed. Ingene rachwa e siasa wani ni en gimoko nonyo mochopo kare ema ji wuoye to gik mabeyo duto mitimo wich wilgo
ok en Junet kende kata mana an mago osetimorena, everybody. So nitie gik mabeyo ma Junet notimo. Ang'o miyo mago dang' wich wil go? Ka nitiere kamoro ma rem moro nitie, ok wanyise mana ni mheshimiwa tim ka, loska. Ok ni ithicho ji e kombegi, kwaketo ni everybody ng'ata ma waneno ni odwa kier mathini ithicho. Wabro thicho ji te kombe ma pati dong' nono. Ewi omenda mag duond buche manie riwruok mar Azimio, Mbadi kod Kioni lero ni onge omenda ma sirikal osebedo ka chwalo ne Azimio, ka gilero ni duond buche mag Azimio osebedo mana ka yudo pok mar omenda kaluwore kod kwan jotelo mane oyier kod otiko mag Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.